chieng' wuok tich tarik 18 dwe mar abich higa 2026 machiegni weche manyien e kidieny mar dier odiechieng' nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng' ka weche gi kibere nyalo luwo achiel kachiel ka okalo kanyinde mbui magwa mag tudruok manendo Kala TV live Facebook X @Kala TV ka achiel goda YouTube bende Kala TV Kenya. Wachako kama ni jatend migao mochung'ne teko ka achiel goda modhi pacho kaende James Opiyo Wandayi okwayo oganda mar mondo mi koro bedi koda horuok e kinde ma jopiny ng'anyo gwenge mopogore opogore ka achiel goda weg nyamburko kaluwore kanyere goda nengo mar modhi mabende koro gi kinde ni endi oidho malo ka otwak e chenro go mag neno ni okete kusitime kaunti nogo ma Wajir manendo mayudore e nyandwat mar piny Kenya. James Opiyo Wandayi ojiwo mar mondo mi bedi koda horuok ka olero ni jatend piny Kenya kata piny owacho timo duto mar neno kaka inyalo duok piny nengo modhi ka achiel koda pek mamoko mabende koro kele kaluwore koda nengo modhi moidho malo. Hakika kuna shida ya dunia mambo ya mafuta. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais inaishughulikia vilivyo. Tunaomba utulivu na amani idumishwe, na nashukuru sana wananchi wa Wajir pamoja na Northern Kenya kwa jumla kwa kudumisha amani na utulivu licha ya matatizo au changamoto ambazo tuko nazo kuhusu mambo ya mafuta. Nataka kuhimiza watu wote wa Kenya ambao wamekerwa na hili jambo ya kwamba wawe na subira, serikali kuu inaishughulikia. Nikitoka hapa naelekea Nairobi siku ya leo, tumeita hawa viongozi wa matatu sekta ili waje tuzungumuze nao, mimi pamoja na mwenzangu waziri wa uchukuzi na barabara Mheshimiwa Davis Chirchir, tusikie wako na malalamishi aina gani na tujadiliane ili tujue ya kwamba tunaweza enda mbele tukifanya mambo gani tukiwa tumeshirikiana pamoja. Hiyo ndio njia ambayo tutaweza kusuluhisha tabu au shida ambazo zinatukumba kama wananchi na kama nchi ya Kenya. Mago timore kinde machendo ge koma guwuotho rochore malich mokale counties ge koma Kisii ka achiel kod Nyamira bang' weg nyamburko mating'o jowuoth bago ng'anyo kendo rem mar mondo mi koro wuog oko mar mondo mi oting' oganda. Bende moko kuom jopiny bende koro dino moko kuom apeyni e counties ariyo go eko kaluwore koda ng'anyo madhi nyime ma ikwedo godo nengo modhi ma oidho malo. Kama kuom derepe ogogo bende koro yango ni onge gima ginyalo timo kaluwore ni weg nyamburko oramo ni nyamburko magi koro ok dhi apeyni mopogore opogore nikech nengo machalo kamano endo oidho malo. Kila tumeona hakuna magari hapa barabara, hakuna usafiri, watu wameathirika, watu wamechaa, watu wametoka na mapikipiki mbali wamefika hapa. Tunaongea rais asikie hiyo mafuta rudishe chini ndio tufanye kazi barabara. Hii mafuta tunataka irudi chini ndio tufanye hiyo kazi. Hata watu wengi wa matuka wameathirika hapa. Hii watu wote hao watu wa matuka wameathirika kwa hapa, wanapita watu wametembea na miguu kutoka mbali mpaka wamefika hapa yani. Sasa tumeomba serikali irudishe hiyo mafuta chini ndio tufanye kazi yetu. Ninaitwa David Mkayo Nyanja, Lomu ya Mila County. Kila tumeona watu kama wamehangaika hapa kwa barabara. Hii mafuta yameleta shida sana. Mgomo wa leo hata hakuna magari tunapanda leo. Kupata gari ni ngumu. Hata kupanda gari ni pesa 200 kwenda town Kisii. Sasa ni shida sana hata kupata hiyo gari. Pikipiki iko juu sana kupanda. Sasa tuone kama tunahangaika na magari. Tunasumbuka sana hapa Nyamira. Hata dunia mzima tunaona kama kuna shida. Sasa tuone kama tutafaidika na magari. Sasa tunaomba hii ruta atusaidie mafuta yakuje chini ndio watu wataanza kusafiri na kitu kingine kirudi chini. Kwa majina ni Francis Mfundi. Mafuta imeongezeka sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto asikishe mafuta. Mgomo umetuathiri mbaya sana kwa sababu hakuna magari. Tunatembea na miguu, tumesumbuka sana. Mimi nimetembea kutoka Burabu kwa Steve hadi hapa Nyamira. Tuliamka asubuhi, tumetembea, gari hakuna. Sasa imebidi tutumie miguu.
Eka podon mane wechege kuma ng'anyo kalore kanyendo kod nengo modhi mabende koro idho male ni jopiny owuok oko e gwenge mopogore opogore to moloyo bombe mar mondo gibag ng'anyo ka gikwero nengo modhi ma oidho malo ka ng'anyo ma kamagi obagi e bombe machalo kaka Nairobi, Nakuru kendo gwenge mamoko mantiere masawa mar piny Kenya kama koro nyamburko mating'o jowuoth onge apeyni kendo derepe kama koro dong' kanyakla koda moko kuom jopiny mabende odino moko kuom apeyni ka gisundo mar mondo piny owacho ma pacho kaendi oyie ne ni nengo modhi koro gie kinde ni endi oduok piny. Hapa ni wapi? Eka were koda wechege mag ng'anyo wadonjo wechege mag siasa kama wado ni kako okang' mar tego duond buch siasa nendo mar ODM. Jotelo duond buch siasa mar ODM ka otenle kod ogai margi Laktar Oburu Oginga koro nobago romo kanyendo koda jotelo mopogore opogore duond buch siasa nogo mawuok e gwenge kima kaluo romo nogo mane obagi e magawa nendo mar Royal Swiss mar mondo gine kaka ginyalo dhi nyime koda neno ni duond buch siasa nogo medo bedo mongirore pacho kaendi kaachiel koda gwenge duto mana kaka jafwambo marwa Justus Adoyo leronwa. Mano kaka koro weche ne chalo e kinde go eko maduong' buch siasa mar ODM nobago romo gi maratipo e boma maduong' ma Kisumo. Romo nero mago mag delegates mag duond bura noero. Romo mabende nokelo kanyakla miche kod miche mag delegates maket kod mago mabende owuok e Nyanza duto mangima. En romo mabende nochwe kom kod ogai mar ODM noero mano migosi Oburu Oginga mabende nosingo dhi nyime kod tweyo duond bura mar ODM noero kanyakla kendo gisingo mati achiel kaka ODM. Wachonu ni party marwane mar ODM to ok wabiwe ni ng'ato ni mondo tuwo. Party mar ODM to watimre nade? Watamre. Party mar ODM to watimre nade? Wadagi. Ng'ato kohero muonyo wembe to muony. Party wato kwawe. Migosi Oburu pod dhi nyime kod yango ni gin e broad-based government kanyo nero mabende gidhi nyime kod sotendgi. Oko wacho ni kata obedo ni gidonje broad-based government nero kod yienda mbewa kata kamano girire mondo mikoro gibi gidonje yo nero makare. Broad-based arrangement ni en arrangement bawanie sirikal to wadonjo gi dirisa. Ok wadonjo gi dot. Koro sani warie sirikal wadwa ni watue iye kwa dhi nyime kwa winjire e broad-based ka mondo wane ni ka wadonje sirikal wadhi e power to ok wadhi e power ni wadonjo gi dirisa wadonjo anenya gi dot tir. Oburu koro kwedo malich mokalo moko kuom jotelo e pacho kaendi anyato jo ODM mabende dhi nyime kod kwedo piny owacho motelne kod migosi William Samoei Ruto. Maeri emomiyo ok wanyal wacho ni jok moko ni gin agenda margi maduong' ni Ruto must go. Ni Ruto must go. Mano be lokre development yawa. ODM Linda Ground. Nyocha wabedo gi bura mar MCAs. Mheshimiwa Mbadi nyocha otiwo proposal
ni movement ne wachako miluongo ni Linda Ground mane wadhige ground mondo wadin go cham. To nitie joma ne nigi paro marach modhi okawo Linda ni koro dhi oloko Linda gimachielo. Koro wadwani wawuoge wach mar Linda Ground. Wawach ni wan ODM. Ka bende koro wacho ni ginero maduong' ma bende koro gikete wangi en ka ginyalo donje sirikal e yonero maber kendo gibed kod teko kata power. Future waka koganda. Future waka koganda kaka wadwa yudo power mane party leader. Jamanyien mar Ghana 2027 kayo machiegni e jodongo go komo jamanyien mar Ghana 2027 kayo machiegni e jodongo go komo wuok e gwenge kuma Nyakach kare chung'or bura ma Nyakach e kaunti ni ma Kisumu koro wuok oko ayanga kendo sidho jawala kaachiel kod jasiasa Nation Nguba ma ong'ere kod nying'ero mar kuja biro mar mondo mi obed kanyendo jaod bura makono ko biro kawo kar okila Duma Wuora ma bende koro weyo komo nogo kadhi laro kom nendo mar gavana e kaunti ni endi e nyasi ma bende nobagi e gweng' nendo makuosa mayudore Nyakacha jodongo iko wacho gi duol achiel kanyakla kod jolony ne gisiro kanyendo Nation Nguba mana kaka jafombo maro e kaunti ni endi ma Kisumu Felo Gobliza nigi ler mathoth ewi wachno endo. Jodongo mane twak e gwenge ma Kusai Kabondo e kinde nyasi mar sidho ayanga migosi Nation kuja laro kom mar ka chung'od bura ma Nyakach oywago moko kuom pek kod achiedh nade ma jopiny makono oseneno kotenore kod dongruok kendo jiwo oganda ma Nyakach mondo koro ni obi owuog oko kendo tim yiero mani kod lokruok ne gin. Nyinga Charles Ondoro Kwach. I represent professionals and jodongo madongo ma Nyakach. Wakwayo ni kapone ber jopiny ma jo Nyakach ober kong'eyo malong'o ni telo en bedo machien kod jopiny, wacho dongruok mag jopiny kendo keto paro makende manyalo kelo dongruok e Nyakach mangima e sikunde, e osiptende, weche mag pi, weche mag barabara, weche mag sitima. Wageno ni kapone ber komiye kata ndalo mana one time kende Nguba dhi transform development ma Nyakach kendo dhi neno lokruok mang'eny sana kaluwore kuom ndalo mosekontiere. E kindego migosi Nation kuja oyango mor mar sito mare kowuok kuom jodongogo kama osingo mar biro bedo achiel kuom jatelo mar oganda jo Nyakach kanyakla kendo matiyo negi maonge akwede. Adwaro ni mondo aduok ne jodongwa duto erokamano maduong' ahinya ne gigoyo turbin kuom ji duto to gineno ni Nguba kuja moromo mondo obi olal kom mar bunge mondo okel karka kendo giwacho gi dhok achiel kacha wan jodala wagi ok wasit ga diriyo ka gisesidho ng'at achiel ne oganda te luwo bang'e to dhi omo kom to kelo. Kuja bende olero ni odhi neno ni obero chal mar somo ne nyithindo duto e kar chung'od burano kaka yono mar neno ni rem mar jonyuol ok obedo ohinga ne jopuonjre mawuok Nyakach. Kamano bende olero moko kuom ber mosetimo. As we speak now, asechiwo basari ne nyithiwa mang'eny basari maromo milion 20 gi wiye. Tano ni kabedo mjumbe tanyalo puonjo nyithindo mang'eny molo masepuonjo sane. Asekonyo jowa man gi ng'ol mang'eny to jowa moko po nitie mang'eny modong' man gi ng'ol ma samoro ok adakony kenda. To kabedo mjumbe tanyalo konyo jowa mang'eny man gi ng'ol. Sani an ema asechiwo basari ne nyamrerwa te mantiere Nyakach. Nakon jo Nyakach ni an abiro ritogi, abiro protect gi kendo abiro ensure ni kuma Duma Wuora osetiyo mogike abiro timo maber molo mano mondo waket Nyakach obed peaceful, obed kamoro achiel. Jasiasa no bende oketo ler chung' mare kod duond burano mar ODM kosingo mar bedo para manyime e tiego duond burano e kor gwenge makono. Wan ka oganda mar ODM mokwongo dang' awachi ni wantie Linda Ground kendo waluwo bang' Daktari Oburu Kodinga gi Gavana Gladys Nyasuna Wanga men jakoma mar chama. Nyakach ka waketo motegno kendo Nyakach ka en ngome mar ODM gi Linda Ground. Nyone wan gi rally maduong' Nyakach kucho kendo kata ka nini ka yudo ka ji orwako orange kamisa nyiso ni mano wamelo tiego chama. To kendo aparo ni ODM oketo thuolo mar joma tindo mondo dhi beno dhi olaro kom ma ng'ama chiel ng'ama tin mo oyudo thuolo mar tiyo to ti. Korka korgi to jopiny to moloyo jogo mamine oyango chung' margi motegno tok moluor kuja magilero ni osegologi e mudho mandiwa. Kaka mine ung'eyo ni wan chwech mang'aw to pok ne ng'ato parowa emomiyo nuamua ni wan mine duto ma Nyakach constituency nyaka walu bang' Nation Nguba kuja. To sama nyathi oriembe skul miye mawinjo malit nyathi yudo miyo dala to ka Nation Nguba kuja paro ni nyaka omiwa school fees donge nyaka wapare oparowa osebet kogedonwa emomiyo Nation Nguba kuja mjumbe 20
2027. Kowuok e kar chung'o od bura ma Nyakach e Kisumu County ne Kala TV and fellow Gobliz Ochieng'. Eka wadhi nyime ni jalup ogae duond buch siasa mar DCP mabende chon en senate kaunti ma Kakamega manindo Cleophas Malala oyango kanyindo ni nengo modhi moidho malo e pacho kaende gi sani gin chendo mabende jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto kaachiel kod lange oketo mar mondo mi koro oganda ma pacho kaende omed hinyore ka otwak e nyasi mar alama e kaunti onogo ma Meru masawa mar piny Kenya kata Central. Malala oyango ni oganda ma pacho kaende ok bi medo dhi nyime ka hinyore kaluwore kod nengo modhi ma oidho malo kuom manindo nyaka gisund piny owacho mar mondo mi one kaka duoke piny ka bende oyango ni gin kaka kwetho nogo makwero piny owacho manindo mar United Opposition giriwore kanyakla kendo gibiro neno ni ok gipogore mar mondo mi kochopo yiero ma higa manyien to gitere William Samoei Ruto pacho. Bei ya mafuta sasa hivi Kenya nzima, dunia nzima, sisi tunauza mafuta most expensive. Sasa imepanda na shilingi 76 tangu tupate uhuru. Hatujai pata mafuta inapanda mpaka 146. Sasa mmesikia wenye malori wamesema hawataki kusafirisha vitu. Magari za miraa sasa zitakataa kusafirisha vitu. On Monday wamesema wanafunga Kenya nzima, hawasafirishi vitu vyovyote. Inamaanisha mazao yenu itaozea kwa shamba. Inamaanisha bei ya maisha itafanya nini? So sisi kama United Opposition tumesema tunamshurutisha William Ruto ahakikishe bei ya mafuta imerudi chini. The first proposal tunasema ni kwamba hiyo 8% yenye ameweka ya VAT atoe irudi 0%. We must zero rate petroleum products, aswa, super, kerosene na diesel. Jambo la pili ni alikuwa ameongeza shilingi 7 kwa kila lita kwa road maintenance levy. Vile vile tunasema hiyo shilingi 7 itolewe. Tungependa pia rais ile shilingi 22 amewekea wale kampuni za oil marketers watoe shilingi 4 au oil marketers profit yao itoke 22 shillings irudi 18 shillings. Tukifanya hiyo mambo yote, bei ya mafuta kwa lita itarudi 189 kwa diesel na kwa super itarudi 187. Na sisi kama United Opposition tumesema tutashikana. Dawa ya kutoa William Ruto ni kuchagua mtu mmoja. Hatutagawanyika. Kama atakuwa Rigathi Gachagua, sawa. Kama atakuwa Martha Karua, sawa. Kama atakuwa Kalonzo Musyoka, sawa. Bora mtu yoyote against William Ruto, tunaomba muunge mkono, si ndio? Jalup gavana e kaunti ma Kakamega Ayuba Sabula Kurobiwo seyo ne ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua kaluwore kod ng'anyo magiekre niendi obagi e pacho kaendi e ka ikwedo kanyindo nengo modhi mabende koro oidho malo. Ka otuwa kod bunge la wananchi e kaunti onogo na osiemo rowere geko mag Gen Z mar mondo mi kik donji e ng'anyo kod kik wuondgi kod Rigathi Gachagua mar mondo mi gimolie ng'anyo ma kawuono ka oyango ni jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto keto lai makare mar neno ni oduok nengo modhi piny kendo chenro duto obedo kare. Murkomen for engaging the youth in this tournament. Murkomen, wewe ni waziri wa security. Wale wapinzani wale wanatembea na guns na wana polisi anawalinda, polisi wa serikali. DAG yuko hapa, wizitue ya polisi mara moja. Naona jambo la mwisho, sisi Waluhya, jamii ya Waluhya tumekuwa tukipigia Raila Amolo Odinga kura, lakini raundi hii kwa sababu Raila Amolo Odinga hayuko, sisi wote tutaungana jamii ya Waluhya kupigia William Samoei Ruto. Mheshimiwa Murkomen, shikilia nchi wewe. Nilishika Western, sio shika Coast. Hakuna mahali pa kupitia. Janeno mara yena mar mondo wakaw yo mokwongo kidieni ndi mar diero odiochieng' waduogo kod weche mamoko mathoth ema bende pod waikoni kuom manindo kik idhi mabor nikech ma e odwa.
Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo gavana e kaunti neno Mombasa manendo Abdul Somar Sharif Nasira onyiso oganda makono mar mondo obed motang' kod moko kuom jotelo moyango ni manyo mana chia kod oganda makono ende kinde ma chenro mag dongruok ochopo to koro gidwar mar mondo oganda mawuok adho wadh nam chumbi oyuda e chenro mag dongruok e kawo twak kinde yawo chenro mag dongruok mopogore opogore ne oganda ne makono. Owacho ni gin kaka oganda mawuok e kadho wadh nam chumbi giseikore kendo ging'eyo yo mabende gibiro luwo kotenore kod weche gi mag siasa. Kuom mano endo jopiny kik yie mar mondo mipogi kod josiasa ma kamago ma oyango ni onge kod ber moro amora ma oikonegi kaluwore kod lala mabende moko kuom gi ne oyudo, to nyaka gisari ka koro gitemo mar mondo gidog wi tiendgi to pod ywaruok nitiere. Na mimi nawaambia hawa watu Mungu tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakai na mtu. Mwenyezi Mungu si yule ambaye kwamba atakuwa na yule ambaye tunajua wazi. Na mwaka 2027 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu si mbali. Mwaka 2027 panapo majaliwa si mbali. Na nimesikia watu wanataka kuungana. Wao wakiungana na ukabila, ODM na UDA tutaungana na maendeleo. You have no other agenda. Your only agenda ni kuwa sisi kabila hii na kabila hii. Mimi nataka kuwapatia mfano nyinyi hapa mulioko hapa, watu wa Kadzandani. Hapa Kadzandani kuna watu ambao kwamba ni dini tofauti, kuna Mkristo na kuna Muislamu hapa katika huu wa serikali hii ya ODM na UDA kuweza kushirikiana. Hatukusema ya kwa ati title deed zipatiwe watu wa kabila fulani peke yake. Hapa kuna watu ambao kwamba ni wa dini tofauti na kabila tofauti hapa tulioko hapa. Nikitisha jina la Mkikuyu hapa kesho kutwa tutatoa title deed, tutaita jina la Mkikuyu, tuoneshe Kenya nzima ya kwa sisi hatuthamini ukabila, tunathamini maendeleo. Because one of the biggest sword that is being driven in the heart of William Samoei Ruto is the fact that he said, let us have an all-inclusive government. Serikali ambayo kwamba itakuwa ina yenye kufaidi watu wote. Mombasa itakuwa ni mfano bora. Kesho kutwa tukitoa title deed tutaonesha huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii, huyu ni Mgiriama, huyu ni Mswahili, huyu ni Msomali. Kila mmoja ana haki kuweza kuwa na umiliki katika Kenya hii, na kila mmoja ana haki serikali yake iweze kumtumikia. Jotelo mopogore opogore pacho kaendi koro nyiso margi kalore kod nek mabende koro medore e kinde jogo eko mohero to moloyo kuonde tiegruok eko mamalo kama dendi manyiri
oseberi ka korikao kongi magi yore ge koma otore kuda weche ge koma gera kumane do kore kwayo mar mondo mi oganda mantiere weche ge kata matimo siepa obedo jogo e koma wuoyo kendo ge yanga gigo e koma bende nyalo bedo ni gikalo e kinde magintiere weche ge koma gosiepa kama gyo yange gi jotelo mawakine ko tenlegi koda jagoro mongirore migao ne mar thietha manendo Mikai Mary Mudhoni mojiwo mar mondo mi ne kaka inyalo manyore magitieko neka makamago. Of concern to me is that the girls that are ending up in this femicide being killed by men are young girls in campus, in university, you know, they're just at the prime, you know, and I really want to condemn the perpetrators and to ask the men who are here with us that really the men now must live up to their being men, to be protectors of the society, that then they don't become the ones to perpetrate, you know. Na ukiwachwa unaachika, you know, you don't have to kill somebody, you know. If love has ended, it has ended. There are many women. Find somebody else and start all over again. Because femicide is somebody who doesn't want to accept, you know, the realities of that relationship, that the relationship has ended. So for me, I want to encourage the girls to speak up. And when you see signs, because it doesn't just happen. You are in a relationship, you start seeing being abused verbally, you start seeing physical abuse, and you end up being killed. So when you see signs as a woman, walk away from that relationship. But for men, please accept. Mtu akisema sasa kuanzia leo mimi nimepata mwingine, wewe enda pia wewe tafuta mwingine muendelee na maisha. You don't have to kill somebody. Yeah. So I want to call upon and the security apparatus that they be on this issue and they take it like a serious issue, because it is becoming too much. That any girl, after a week you are hearing a girl has been killed, after a week a girl has been killed. So they should also take a firm action and to encourage our brothers and sisters in the courts to give them very harsh punishment, people who end up in such, so that then they don't get to do it again. You know, you are my girls. So I want to be sure that everybody who leaves this place, one, nobody is going to get pregnant before time. There is a time to plant and a time to harvest. So now is the time to plant. If you sleep today, when you're sleeping in your dorm or at home, refusing to wake up, know that for the rest of your life, you will be waking up at 4 a.m., washing for people dishes, washing their clothes. You will be appreciated for the value that you have placed in yourself. My daughters, make yourself a person of value in school. Make yourself a person of value at home. Make yourself a person of value everywhere. Otherwise, the people who will be approaching you will be people who just think because they are young men or old men or whatever person approach you because they think wewe ni mtu ambaye hauna heshima, wewe ni mtu ambaye hauna value. Your success today, your success for being admitted to the school you are in is as a result of the love and care. Mondo liete mawuok e gweng' nendo ma Kamrongo maneno mayudore kod luwa e kar chung' mar bura ma Kisumu East e kaunti nende ma Kisumu koro moro opong'o dhod chunygi kalore koda chiro mag gero ute kata kuonde dak makare ma bende ichwalo negi koda jagoro mongirore migawo mar arita kwe ma ipacho Laktar Raymond Omollo ka gitwa koda jofwambo e kinde chendo machalo kama nendo ka otelagi koda jata tije mar chendo machalo kama nendo Mikai Beatrice oyango kanyendo ni chendo nogo en manendo maber mabende koro wakeni geko osiro gi lwedo ariyo. Ilonga ni Vitalis Ogendo. Odiochieng' ma kawuono wabiro e gweng' mar Kolwa East Kamrongo kaende Nyamonge. Wabiro kae yawo udi 4 mane jatendwa PS Raymond Omollo ne otemo mogero ne mond ruodhi mane nigi chandruok mar ot. Koro odiochieng' ma kawuono en mor gi ilo kendo amor kabisa. Mine gi tek kineno gi te gin mine mose hao igni 75 kadhi mbele and ne gidak e midhiero, ne gidak marach kabisa gisani koth machweni ne ok giwinj maber. Sama PS Raymond Omollo timone kaka otimoni omedo gi ngima, omedo gi ndalo kendo omedo gi mor. For the last 1 month at least we've crisscrossed all the 4 counties mantie Luo Nyanza wayawe udi, and we do this every weekend because the number of houses mosegero ng'eny kabisa kendo dwaro medre
odiochieng' kodiochieng'. Ando mano e gima dwaro ni mondo wamedi to wamed mana chung' kode. Yomere mondo molo bro nyisowa yo mobro siemo no watim mane mobro timo. Wilfrida Abongo Sikuku kano pok umiya odni nadak e oda manyo kethore ni. Koro sani kok umiya ot, koro aduoko erokamano maduong'. Gi gik mumiya ka bende aduoko mana erokamano. Abiro dak maber koro. Aduoko ne Raymond erokamano maduong'. Okonya, ogola chandruok. Nyocha to gore kuoma. Agi kanyo bende makele gi komar mi weche manyien e kidieninde mar diero odiochieng' kata kamarindo watudre sa 10 kidienyo nogo mar podho chieng' mibiro yudo weche mamoko mathoth kaka gimedo molo nwa kane jogo kuma bende ochwalo ote magi kendi Kennedy Abila wacho ni aneno kale yo makari kan pundo skul kaito jalo Felix Otieno wacho ni aneno winjo kendo aneno yo makare kantiere chuny boma maduong' ma Migori. Kaito Evangelist Calvin Obiero wacho ni waneno e yo neno makare live from Bugema University Uganda kawantiere kende kod Pastor Charles Odinde wuod Gwasi Nyatambe. Erokamano ka Mr. Kasana Johnson mar Gorjope Comprehensive School wacho ni aneno kala mosa kantiere dala na kaendi karo bedo ni del malit nikech ma e odwa. In bende mineno ka intiere dala kanyo kaachiel bende kod mbui magwa mopogore opogore manendo Kala TV Live Facebook X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Agoni erokamano mathoth. Erokamano bed kuom ne bedo kodwa chakruok nyaka giko. Nyinga Joash Odhiambo Mitola ka jaloko marwa en nyadendi Bella Achieng'.